Jopur Niang' e kaunti ma Migori pod ywago leo machudo kod beto ma niang'i ka giwacho ni onge lokruok malong'o ma giseneno nyaka ne kembe mag piny owacho ketie lwet ji giwegi. George Juma nigi ler mathoth. Higni maloyo ariyo osekalo nyaka ne piny owacho chak chenro mar kelo lokruok e sekta mar sukari, wuoth ma bende osebedo ka miyo jopur geno mathoth. Loso chike matayo sekta mar sukari, keto kembe mag piny owacho e lwet ji giwegi gin moko kuom lokruok ma osechopo e sekta mar niang'. Penjo maduong' en to bende jopur mar niang' neno lokruok gi ma osebed ka gidwaro kuom kinde malach e sekta ni mar sukari. An wuon ka chung ka ok adang' ariamb ni nitiere lokruok malich ma jopur oseyudo nyaka ne kambe gi donji. Apart from lokruok mar payment ma nyocha waneno ne obiro 7 days. To ka ywak pod nitie mang'eny, mano nyiso ni onge effect ma Sugar Act osedonjo go kuom jopur. Implementation has been very poor. To gini bende wayudo ni nitiere kata mana government officials winjo mantie e gigi miyo gigi ok nyal timore maber. Nyaka sani nitie jopur ma pod bandho chudogi mag niang' mane gichiwo ni kambi mar Sony kani kambi ni pok ni okete lwet ji giwegi ma osekwamo kuom kinde malo higni 3. Charles Menya en achiel kuom jopur niang' e kaunti ma Migori pod bandho chudo mar niang', chudo mane ochako bandho kambi mar Sony kapok ni okete e lwet ji giwegi. Dwaro yath minyiewo mikonyorigo. Iyudo ka en very difficult maonge nikech kaka inyalo dhi kuro mondo iyud pesa midhi yud pesa ni kaka bedo manyalo konyi tiyo tijno tek ahinya. Amenya wacho ni osekal midhieche mathoth ka obandho chudo mare maromo omenda 500,000. Sirkal obiro to wachona ni jowa duto makoro nigi gope ibiro kelnegi pesa. An go over 500,000 ma kanyalo yudo nyalo konya e yore mang'eny. Jagoro mar ruokno mar jopur niang' e kaunti ma Migori Argueng Sadongo wan jopur niang' e kaunti ma Migori bandho piny owacho omenda maromo milion 200 omenda monego chul kod piny owacho. Nitiere joma notero niang' kapok Sony obedo list to nyaka kawuono jogi pok ochulgi. Ma gowi mantie ma pod onindo e Sony ka en gowi madhi milion 200. Tiere fununu madhi nyime ni chudo manyocho chakore maber ochako dok chien. Koro ok time within 1 week, iyudo ni samoro moko dhi nyaka 2 weeks. Gima loko gino ok wang'eyo. To mimi wacho ni wan kaka jopur onego wanen maber. Wadwaro riwruok motegno ma kwa wacho ne jogi gimoro to gi understand kendo ginyalo luwo. Ka opogore kod leo mar chudo moko jopur niang' ywak ni beto mar niang' sani deko gino bende koro miyo niangegi budhe puothe kendo koro tuo. Ni wapuro niang' to sache moko wayudo delay mang'eny ahinya kapok obedo harvested. Ok wang'e gimomiyo pidho tiangena moko to kanadhi ayudo ka koro ji kethe to kwa penjo to giwacho joma ketho tiang' wacho ni ng'ama koro oseng'olni onge kaka onyalo biro lawo wabe ok onyal yudowa. Amenya men achiel kuom jopur niang' wane nitie kod niang' mosechopo dweche 17 ka nyaka sani koro pok obeti. Owachni leo mar beto mar niang' ni osemiye lal mathoth. Ni tiange wadhi e puothe to ma oko to biro. Akwayo gi ng'uono ni kadipon ma timore jothurwa wan mwapurogi onego wayud benefit mokwongo. Kata kama go biro joma kelo go ti kodgi kama chielo kata kama gi orumo ka koro onge sukari kode kinyalo ti kodgi. Riwruok mar jopur niang' e kaunti ma Migori wacho ni beto mar niang' sani digni gin ma bende koro kelo lal mathoth ne jopur go mag niang'. Jopur niang' wacho ni gidwaro lokruok e sekta mar sukari, lokruok ma gisebedo ka girito kuom higni mathoth. Kawuoro sani ni wan gi kembe 5 e Southern Region. To ni pod niang' pod inyalo yud ni niang' lewe puodho ni ok obeti. Chik ma wan go wacho ni japur gi alternative. Sugar Act okete maber. Japur gi alternative e Southern Region ka no nyalo tero niang' kamoro amora monyalo yudo e sugar industry moro amora mantie Southern Region. George Juma, Ramogi TV, Migori. Mahewa nyuola 5,000 e kaunti za